TV. Jagoro mongirore e riwruoge NASES mapacho ka Seth Panyako ogolo ywak ewi sand mowacho ni piny owacho osebedo ka sandogo NASES mapacho ka kaoko ni piny owacho kamoting'o mago mag counties ne orem chopo winjruok margi gi NASES, gino mane omiyo gidhi e ng'anyo. Kamano bende moko kuom NASES ma jopuonjre to dhi nyime kod ng'anyo e pise migawo mag thieth ewi list mar tiegruok kata internship ma giwacho ni opong' kod mibadhi. Armstrong Osutwa ni oler. En ng'anyo mar NASES mosedhi nyime kuom maho dweche ariyo sani. Ng'anyo mane dwaro mondo sirikal ondik NASES mag UHC. Sirikal otiek nok mag NASES moko kuom kuonde thieth mag piny owacho e kind dwaro mamoko. Ng'anyo ma kamano osethiro chenro mag thieth pachoka, ahinya to moko kuom counties. Kata kamano, kata obedo ni moko kuom dwach NASES go oserangi, moko to pod ochung'. Riwruog NASES ma pachoka koro golo dhok ewi chal mar ng'anyo ma kamano e counties kod moko kuom osiptende madongo e boma ma Nairobi. Jagoro mongirore riwruogno Seth Panyako oyango ni moko kuom counties ma pod nie ng'anyo ting'o Trans Nzoia, Nairobi, Kwale, Bomet, Busia e kind mamoko. County government still have the NASES on strike. 1, Trans Nzoia, 2, Nairobi, Kwale, Bomet, Machakos, Busia, Kisii, Lamu and Isiolo. Counties mosechopo winjruok gi riwruogno ting'o Siaya, Samburu, Kisumu, Elgeyo Marakwet, Meru, Embu e kind mamoko. We have Siaya, Samburu, Kisumu, Elgeyo Marakwet, Meru, Embu, Makueni, Kitui, Narok, Kilifi, Uasin Gishu and Kenyatta National Hospital. Panyako wacho ni Kwale, Migori, Lamu, Machakos kod Isiolo nyaka sani nie chenro mag twak kod NASES go gi geno mar yudo yore mag tieko midhiero mag thieth e counties go. Panyako bende oseo moko kuom governors kamoting'o mano Machakos Wavinya Ndeti moko ni osebedo kaliko ni ng'anyo ma kamago e county no tenore siasa kendo ywak NASES go gin mago madieri. Okwayo governor no mondo weketo siasa ywak jotich. And we want to tell the governor that the strike is not politically motivated, it's addressing issues, genuine issues that have been long-standing for more than 7 years. And therefore we will urge Governor Wavinya that he should not politicize the issues of workers. Jagoro no kwedo weche moko ni governor ma Trans Nzoia nogolo ni riwruogno bade ma county no itayo yor ng'eruok. Wirano jotelo kod jotich mamoko mag riwruogno wuok e dhot achiel. Panyako koni mago miriambo. The allegations by Honorable His Excellency Governor for Trans Nzoia that the Kenya National Union of Nurses Trans Nzoia branch has been inflated by tribalism and political interference in the running of the union are not factual. Jatelo kwayo counties mondo lu chike matayo ng'anyo mag jotich kendo we sando kod buogo NASES go ka okwayo jochung' mopogore opogore kamoting'o migawo mar thieth mondo konygi e kedo. We appeal to all stakeholders, including the Minister of Health and the Council of Governors, to intervene constructively and bring this matter to an amicable and sustainable resolution for the benefit of the Kenyan public and health sector at large. Kamachielo, NASES matiegore ne obago ng'anyo mar gerange apise migawo mar thieth ka giywak ni tend migawo no osebedo ka odino negi itgi e ywak margi ma giwacho ni migawo no onego duokgi e listi mar ndikruok ne tiegruok moyiw kata internship ka bende giywak ni chenro mar keto nyinge listino ne opong' gi mibadhi. We are eligible, very qualified. If we are looking at the PSC form, let us look into the latter, to the last drop. So we are telling the ministry one word: reinstate all the revoked nurse interns and post any eligible nurse intern. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Pod wantiere weche mag thieth. Jatelo manyien ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital